Este microok dhi nyime ne yiero mag jokanye Kenya Sugar Board. Jopur niang' mawuok e kar chung'od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek ma gisebedo ka ginene sekta mar pur niang'. Akoro gidwa ne yiero mar Kenya Sugar Board okel lokruok ne jopur niang' ma osebedo gi pek. Jafwambo mara ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler. Pur niang' mawuok e kar chung'od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro golo ywak margi e wi moko kuom pek ma gisebedo ka giromogo kaluwore gi chenro mar pur niang' ma gisebedo ka gidhigo nyime e kor gwenge ma kono. Jopur niang' go kokalo kuom riwruok margi ma ong'ere ni Homa Bay County Sugarcane Growers Association e bwo jakom gi Rafael Otiri wach ni achiel kuom pek ma gineno en yudo lal e seche mitero niang' mondo opim e weighbridge ka gidwa ni kuonde mipime niang' kata weighbridge oketnegi machiegni kod puothegi mar tieko lal ma gisebedo ka giyudo. Koro gima duong' wang'eyo ni Kenya Sugar Board oluongo yiero mar regional directors. Wan kaka jo Homa Bay, jopur tiang' ma Homa Bay County, wawacho gi dwol achiel ni wan Bishop Midodo emwa dhi yiero ka nikech en achiel kuom jopur wadwa. Wadwaro ni tiang' opimie bath puodho, weighbridge oketne japur e bath puodho. Japur dhi asara ka tiange pukore ni dhi pim riat to bende kone. Kenya Sugar Board nong'iewo tingini momiyo kambiwa miluongo ni riat. Wang'eyo very well. To tingini gi ok giti kodgi e loso wang'a yore makonyo jopur ka. Jopur niang' wacho ni thothgi kod esa puothe ma gisebedo ka gipuro to onge yuto malong'o ma giyudo nikech lal ma giyudo kuonde mitero niang' mondo opim kendo kata mana peini madonjo e puothegi bende chal margi richo ka gidwa ni jogo makore biro yier e yiero mar Kenya Sugar Board mondo bi oresgi. Wainyore nikech lopegi tebe ok mekwa moko wadeso. Niang' bende kadhi riat iyudo ka mowuok papo ma kambi osepimo iumo maber ma ok lwar to magwa gite oketne tinga ma ka gike koriyo ka niang' opukore mang'eny e ndara ma koro gimidhi pimo nwa riat bedo maonge. Omiyo wan kaka jopur ok wadwar mano, wadwaro niang' opim ka kiting'o mopapo cha e kaka pimnwa ka to giting' kaka gidwaro. Wayudo pesa moro mathin mok nyal kony. Koro nwa gombo ni mondo price control ni no mendo ong'inwa wachne ni to tiang'ni ere gimomiyo miyo walal kar miyo wayuto kaka jopur. Kane giloso e kinde romo margi mane gibedo gi gweng' magaena e kar chung'od bura Mandhiwa, jopur niang' bende dwa ni los lal ma giyudo e kinde ma bet niang' mowang' e puothe kod beto niang' e puothegi e kinde ma koth chwe gino ma gikone miyogi lal maduong'. Niang'wa kowang' accidentally tiyudo ka maganda nosegol kuome gi maj cha teka pod ichak yudo kidhi ing'ade to sukari to pod odong' adong'a e tiang' ma iyudo ka wayudo lal saidi sama tinge wawang'. To kuonde moko to wayudo ka tiang' ikwongi wang'o kor kibete. To kende iyudo ka bechgi to be oingo kata marwa mabiro kanye mabiro sukari ndas. Ka koro niang' se wang' to gibiro gichak gigoyi faini to in to bende ok iwang'o niang'. Midhi gik ni $800 iyudo kasara niang' wang' to gichak ging'ado $800 ma ging'ado koro kuma gidhiye godo. Ok ing'eyo ni mano to dhi nang'o to nyadi mang'eny nuclear to ikawo tiang' tiwang'o koro kitere e mill. Gima inyowa en seasonal harvesting. Iyudo ka tiang' opur to ndalo chieng' ok bet tiang'. Ka ndalo koth ibeto tiang' tibete dichiel to tinga biro nywandore e puodho ka season mar ariyo midhi beto tiang' tiyudo mana yugi e puodho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.